Ramogi TV, Nairobi. Rapar mar ngima mar jalony ndiko kod weche mag somo mosenindo Micere Githae Mugo odhi nyime kawuono e boma ma New York e piny mar Amerika. Micere Mugo manotho dwe mokalo nong'ere kod lony mar ndiko kod chungo buge. Ka bende ipare kaka jal mane okedo ne ratich oganda ahinya to mag mine kod nyithindo. Ma e historia mar ngimane. I am so deeply touched. Ngire Micere Githae Mugo, miyo ma umbe olak malach kalore gi lony mare weche mag ndiko. Ne owito ngimane tarik 30 dwe mar auchiel higani e piny mar Amerika. Mosenindo Ngire Mugo ma otho ka jahigni 81 yangore ni oseyware gi tuo kansa kuom thuolo malach ma gikone olal kod ngimane. E nonro mare, Ngire Micere Mugo ne onyuole higa mar 1942 e gwenge mag Baricho e kaunti ma Kirinyaga. Bang' somo mar primary kod secondary Kenya, ne ochwe nyaka e mbalariany ma Micere e piny Uganda ne somo mar digri mokwongo. Digri mar masters ne oyudo University of New Brunswick e higa mar 1973 kapok ne odhi e mbalariany ma Toronto kama ne oyudo simo mar somo e rang'iny mar PhD e higa mar 1978. Ne ochweyo wale kaka miyo mokwongo e Kenya bedo jatend kidieny mar somo mar weche mag lony mag somo kod ndiko e mbalariany ma Nairobi. Ne otiyo kod lony mare mar ndiko e kedo ne ratiro mar oganda. Gino mane omiyo make ma bang'e oringo kowuok e Kenya e higa mar 1982 bang' liet mane obedo tok kweth moro ne otemo loko loch mar piny. Bang' wuok e Kenya, en kanyakla kod nyige ariyo ne ojot e piny Zimbabwe kama ne odhi e nyime gi ndiko ka opuonjo e mbalariany ma Harare. E sama koro ne othoe, Ngire Mugo ne en japuonj e mbalariany ma Syracuse University e piny Amerika kama ne opuonje weche mag dongruok mar Afrika. Ne en jatend riwruok mar jiwo dongruok mar Afrika mano Pan African Community. Bade mama sawa mar boma ma New York. E bwo chenrono gisebedo ka gisiro jela moko ariyo e yor chiwruok. Bende osebedo kaka achiel kuom jogo opore riwruok makedo ne ratiro mar oganda mano Amnesty International. Ngire Mugo ne en jandiko mang'ula ma osendiko kendo chungo buge 15 duto. Moko buge ma osendiko oriwo mano motisi ni The Trial of Dedan Kimathi mane gindiko kanyakla kod jandiko Ngugi wa Thiong'o e higa mar 1976. Machielo en The Long Illness of Ex-Chief Kitty, My Mother's Poem and Other Songs e kind mamoko. Oseloyo mich mathoth kokale tijene. Neil Mazrui Lifetime Achievement Award 2022 is awarded to Professor Micere Mugo Githae in recognition of your extraordinary and outstanding contribution towards the promotion and protection of human rights and your outstanding role in the struggle for freedom of expression, democracy, and advancement of human rights. Michgoriwo mar dhiale kaka miyo mose kedo ne Afrika kendo nyiso kitelo makare. Mich mamoko ma oloyo kokale lony mar ndiko gin kaka the Royal African Society Lifetime Achievement, the Flora Nwapa Award e kind mamoko. Ramogi took historia mar